Pogre gi Zaki hiena mar mondo mi arwak CPM Molen Achayo kentiere county mano ma Kisumu. Molen arwak ni machiegni Kisumu chionade. Kisumu chio maber Sharon, amor kuom bedo achiel kuom wendo e studio kawuono. Korka kori kaka japiny kaka jalonyo weche mag ochumi osebedo ka dhi nade korka kore. Molen inyalo mana nyiso ni korka kori kaka japiny kaka jalonyo weche mag ochumi ineno nade chal mar ochumi nyaka sani ne jatend piny Kenya donje telo. Inene yo machal nade? Anyalo wacho ni kuom higni 3 ma jatend piny Kenya moluor Ruto osebedo e telo, wasebedo kod gima idendo gi dho ngere ni a balance. Nitiere kuonde ma wanyalo wacho ni wasewinje maber, to nitiere kuonde moko ma kan moro bende japiny ok osewinje maber. Koro atemo wacho ni ka wadwa ng'eyo uchumi e lwet jatend piny masani, nyaka wang'e gima idendo gi dho ngere ni the microeconomic environment, ma gin gi gik moko madito ang'wen. Abro wacho gi dho ngere ni nitiere gima iluongo ni growth e GDP, inflation rates, foreign exchange rates, and of course then interest rates. Gimomiyo maga luongo nikech gin e gik miluongo ni mise mar gero kata dongo uchumi mar piny moro amora. Koro kwang'iyo kane jatend piny Kenya ochako tich jatend piny Kenya masani, gimoro kaka exchange rate mar pesa ma Kenya kipime kod dola ne ni malo ahinya. To bang' higni 3 waneno ka mano osedok piny kendo stabilize, ma kani sani koro waneno ka exchange rate en 129. To mano bende timore ok nikech wasebero ohandwa e kindwa gi pinje maoko, to nitiere gik moko miluongo kaka international shocks ma osebedo ka favorwa. Koro gigi osemiyo exchange rate mar dola kipime kod Kenya shillings obedo maber. To kaka jalony dawach ni genowa kaka piny Kenya ok onego bed ni bero exchange rate marwa bedo e mise mag gik matimore pinje maoko miluongo ni geopolitics kata mana the foreign the external environment or external shocks. Gimomiyo mano ok onego bed ni timore ni kamoro sasa ma nitiere shift kata nitiere lokruok e policies mag foreign countries go, to mano biro mondo o affect wa. Koro watemo wacho ni kaka jolony onego bed ni ka stability mar dola timore, to onego timre ni nikech gik moko ma watimo e piny Kenya. Kuom ranyisi ing'eyo ni Kenya is a net importer, tiende ni ok waus gik moko e pinje maoko mang'eny kopim gi gigo mwang'iewo. To sasa ma wadhi ng'iepe chirni maoko, wadwaro mondo wabed gi dola mondo wang'iepi. Koro mondo mi wateg stability mar dola mondo bed kare kipime kod shilling, onego bed ni wanyayo ohala magwa mondo mi watim a lot of exportation. Tiende ni wause pinje maoko mondo kar tiyo gi dola wayud dola. To ka wayudo dola mang'eny, ma demand mar dola odok piny kipimo kod supply, to nyiso ni stability mar shilling no bro bedo madieri. Wawacho ni inflation bende osedok piny, manyiso ni nengo mag gik moko king'iyo kipime gi kaka nen kane Ruto odonje telo gi sani nyaka kawuono higni 3, wayudo ni inflation osedok piny. To ma ok nyal winjore ne japiny nikech gimoro kaka ka wawunde ni ka nengo mkati odok piny to ionge tich, kata de bed ni iuse mana siling' 10 to kinyal afford siling' 10 no, ok inyal ng'iewe. So it means ni although inflation ni piny, ngima mar japiny pod winjo mapek nikech affordability of goods, particularly gik mitiyo godo pile kaka chiemo go, ok nyal bedo ne ng'ano maonge kod tich kata ng'ano maonge kod pesa. Iwacho ni space mar tije shrink, ji osewito tije gi, kembe mang'eny oloro. Kuom mano kata de bed ni inflation odok piny, to ji ok nyal bedo gi pesa mondo ging'iew chiemo mondo giwinj maber. Gik moko kaka weche mag thieth ne wabedo kod kane jatend piny manyien odonjo, wasebedo kod lokruok e policy e yore mag okumba mag thieth kwa wuok kuom NHIF kendo wadonje SHA. To SHA no osebedo kod challenges mage. Mano osekelo pek ne japiny nikech chon ji wacho ni NHIF ne ting'o okumbano ne ting'o gik mang'eny kidhi e thieth.
to sani kipime kod SHA tibro yudo ni gik mane NHIF ting'o ne jatuo kane ni tuo kipime kod SHA gik mang'eny koro ok okawo kanyo. Koro mano kendo miyo cost of living no bedo mapek ne japiny. Wang'iyo kata mana policy mane jatend piny okelo, and I want to say ni gigi gin gik mabeyo. Challenge ema bedo ni implementation ema bedo rushed kata ok timre maber. Ka wang'iyo kata mana lokruok e model mar funding mar higher education, chien kucho nineno ka ji ne nyalo dhi e skul, nyithindo ma otieko skul ka gidhi e mbalariany to ne gisomo e model mane wacho mar HELB mane machon cha, mane nyathi sikul ne nyathi manie mbalariany ne yudo pesa kendo ne giyudo pesa mabet mabup ma ginyalo konyorego. Ne okel gimoro manyien mar funding model ma jonyuol no ywak kata ka yudo ni oketgi e band, so samoro band moketie no kan moro ok owinjore kendo nyiso ni idonje band ma ok inyal afford mondo ichul school fees. Magi gin gik makelo pek ne japiny kendo miyo cost of living dhi malo. Koro mana gi yo machuok Sharon, ka chako mana wiye magi gik manyalo temo wacho mondo mi wakonyre gi jawinjo kata janeno. To gima daher mondo awachi ni dongruok kata berruok mar ochumi mar piny ok nyal pime mana e gik moko mag figures, ni wawacho ni GDP osedongo mochopo atamalo makama, inflation odok piny gi atamalo 3, foreign exchange rate mar dollar kipimo kod Kenya shillings bende o stabilize. Japiny mondo mi owach ni ochumi ber nyaka owinj ka gini translate to affordable living, translate to services mabedo provided effectively and efficiently. Kamano kotimore kata de beni wan gi dongruok go, japiny pod bro ywak ni pek nitie. Erokamano ahinya